Gima kwayo adhano mondo puonjre sero. Kama kaka wuoda hero dhoge pek. Nyathi machalo kamae idhi oro ji mia nyaka jok monokia sero. In iwuon nidhi luor tipakori ni dak Mombasa gi wasunge ma in mne sero nyicho kia kure mudhi ogone mateko mera ni koro no riembe Mombasa. Gweng' ma koro donje kani bende okotime maber nikech king'iye mos tueche moketo mbele to be tuecho nogo pe pod ok ong'e maber. Yawa kurutu ni tema tok kwer kwiny ma kikwere solo kidwa wenu mariambo to koro nyako molwar kuomni to chamoga ji maka chenja emomineno ka last time wane walewe mwaneno ginini waneno chunyeno chunyeno ne wasefwenyo chon ni chunye rach ok en nyako manyalo mor gi ng'ato. Rade gi kurutu malando kaka ng'eny gi pesa ni bo cham kurutu ni ngeno segundo mang'eny ndalo moko no bukore ni en nyiri ok nyal tame nikech en American citizen. Kan wadhi wang'eyo te wach ni maler wadhi wayudo ni gigi te kurutu ne wacho nikech kuro vesti ni mineno mar American kama mar vesti ni temo sewuondwa hanyocha nyeo nyaka bonde wada tinde kurutu en police apenyne zero tech to out tech what will tech yawe meri loka undiek matinde an ofisi kaneni to atim na marach ma no kangena nya bedo ofisi yawa iwacho ni luongi ni Meringa to kinyisa nyingi ilo ne Alejandro guda wasi no cham pese motieki Meringa kurutu guda hero be kuro donje itakia ni biro kwa igase to kosi biro kwa yango yawa kuro ne digombo kaneno inda akoni se chamo agweng matinde waol be okobi kweri into kurutu ito we chamie yawa so abira mun nyisa era an ka una kilo mana era onge gimana ko mopogore gi era koro pimnani katema ya ber mi chunyo kwe chunyo kwe mana kanyando mano wedaro jo kano matinde jo kano da gi kwe tiepi tipa ko mang'eny ma wachane adara mati makama ang'e nitie gima chando chunyi nitie gima chando chunyi wachane toki wachna idwa cham pese mano gimana kamo chomoni ameriawa ama idhi chamu pesa guda hero yawa adi weiga karewe mu kurutu leo malet made bedan tada kao pesa na madho ga resort kate mwaja ni wachane hey I'm serious. Saitan. Saitan lo seleo maunge kama no tonje. Ukitie ko wa Nuane. Mary. lek moko to kare nodwa loso maricho. Yani kaka wuoda hero mongo chame lich kare makano en mena lek. Mana ni koro wuoda hero donjo office omera. Mana ni wuoda hero donjo gini. Je deep state. Nyulo. Hey. Nyulo ere. Nyulo yikanye. Nyulo ere. Nyulo. Nyulo. Itima ngoe to kot kanyu biane. Tango mi
nyathi maler. Sure nyako maler. Donge miwacho. To nyako to nyako mnyiri meng'ema walo kuonde gi. Karani ma tiyo gi tamara. Imitiyo gi tamara. Okay. Let me withdraw the amount. Not the amount, the word. The word. But inyalo withdraw amount mondi. Kapok iloko na lekto onge gima miyi mano to forget about my money. Isechama moro munyulo. Dala ka nyaka na biyani mana biro ni dala. Okay, me an time to think about to mano nyiso nango. Nyathi no dhi donjo box kuso ok dhi donjo box. Mano nyiso ni initially no se donjo. And then what we tango mumoni kelo na namba nyaka nene kose donjo. Kujudi dong nyako na wacho na kelo na namba wiki ka wiko miya namba achiel. Gotero miya. Donge ine mane wacho ni pesa ni oduono manda we mondi. Adhi Mombasa we. Ditero ne yako no pesa di ni gadi no nyulo nitero pesa no. Yawa. Tine ni kamandas ka winjo ni bang. Ai. Onyuli bang ri mandas. Mayo an. Minye pulwa ni ngalo wangu na bango aje mu pesa ni mari no. Okleal mari pesa ni marera. Sawa. Sawa, music pemba wango. Nama iwak makara. Iwak matini ke joka nyal winyo maleti kamano kenda. Loka iwak to gang ni wangi. Loka na lek no. Bunda mi the amount. Anene live. To ini biar mi hatu ma dua minyak moro mi wiro. Ini lu. Onyulo kaka ya dino timba last time. Ya dino ke makoro mami wanga lil. Kakura deot. Misaya. No, kare mo dua sawa. Kana kanya. Mano be.